Fairford. Jodongo mowuok e kaunti ma Siaya okwayo gai mar ODM Oburu Oginga gi gavana ma Siaya James Orengo mondo obed gi twak e kindgi mar kweyo liet ma siasa ma koro sani okwako duond bura noero mar ODM. Jaduong' Radier ma en achiel kuom jodongo go okwayo jotelo ariyogo mondo oriwre kendo los pogruok mantiere e kindgi. Ka otamogi to jodongo biro konyogi e chopo winjruok. Manen kansila Peter Ombe bende nokwayo gavana Orengo mondo oriwre gi joduond bura mar ODM komedo kwaye mondo oduogo los kodgi mondo onyisgi gino modwaro. Katungni betie ODM to the senior most people ma ok senior mnasia kende to senior Kenya mangima ma en senator Oburu gi governor Orengo kuoth kaachiel to katungni ni okelo pogruok e Kenya tibiro wach ni Josiaya moketho Kenya. Koro dwaher ng'eyo ni to ang'o ma omiyo jariyo gi ok nyal tiyo. Gimoro kantie to wi maber wodogu bet piny e dala to waneno kaka waloso gini. Yeuru umi Radier thuolo. Umi appointment wabi pimnwa mondo wabo duok ni Josiaya wach ni gima chando agire en ma. Nekech uno kwach okipim na ng'oma midwa ni mondo watim. Kikukud wiwa. Lo bedru kelulu obed kanyachiel. Josiaya obed kanyachiel. To gima thago uno ma wan ok wane to unie muneno kama entieno kama ung'eeno beduru piny mondo ulose. To kotamou wan jodongo wabiro konyou. Ibedie piny gi delegates mag party, ibedie piny gi youths ma Siaya kaka governor margi mondo nyiswa ni en ber mane ma idwaro malo kucha ma wan samoro ok wang'eyo. To dwaher kwa bedo gi kwe nikech kata jatelo malo ma president marwa bed mana kong'eyo ni ka wan gi kwe te be en gi kwe to kwa pogore to gik moko biro pogore kata gik ma wan go mabeyo gi ok wabe yudo.